Kotenre gi weche mag somo. Jatend Migago mar somo oyango ni Gope ma oheo bilion 50 kidekrocho chenro mag somo e mbalariany ma pacho ka. Machogo kwayo tend mbalariany mondo mi omany yore mag jolo budgets magi mondo ores somb jopuonjre. Oyango midhiero mag omenda e kinde mane otwa kod jokanyo e boma ma Mombasa. Magi moko kuom weche manyiedhore e Migago mar somo mana ndalo machuok kende ka yande nyocha wapenjo e lipot makende ka aguch tiegruok barore koso ok obare kendo berore. Kaluwore kod lokruoge moko ma piny owacho chwalo en ni omenda go chopo ne jopuonjre. In the form of staff pensions, pay as you earn, NHIF, NSSF, we owe various other suppliers monies that we have not paid over the years, and this figure continues going up weekly, monthly, and yearly. It was expected of us that the universities would do 10% and that the household will do another 10%. So if the household and ourselves were able to get our 20%, and the government has given us 48%, that's around 68%. If we play around, we are at 70%. 70% anywhere is a distinction. So what it means is that we are not doing badly. It is only to play around and see and say, how do we do better?